Ma Lugari Cyrus Jirongo. Ka wadhi nyime en ni jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere kaunti ma Migori, kama bende en e wendo modhial e nyasi ma higani mar Piny Luo Festival, ma bende chopo e giko mar odiechieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto ochiwo singo mag chenro mag dongruok modhuro mano moting'o kata ka gedo mag apeyni kaachiel kod dho wedhe mayudore e kaunti no ma Migori, ma okoni sirikal mamalo oseketo omenda mondo mi chenro ma kamago ochakre ayanga dwe mar achiel higa manyien kendo tiekgi e wang' sa. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, Waswahili wanasema ahadi ni nini, na dawa ya deni ni kulipa. Januari kontrakta ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay na barabara zingine mbili ya Migori. Nimekubaliana na mjumbe wenu na gavana na viongozi wa hapa, in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2 na laki 4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Jatend piny Kenya William Ruto ne rik loso e kinde ma bende noyuoro mar neno piem mopogore opogore mag nyisruok ma bende nobagi e dho wath Masenye mayudore Muhuru Bay Ward e sub-county ma Nyatike. Motelo ne mano, kama bende notene kod jotelo mopogore opogore, moting'o koda ka gavana mar kaunti no ma Migori Ochilo Ayako, gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo, seneta mar kaunti ma Siaya Laktar Oburu Oginga, ma bende jatend duond bura mar ODM, kaachiel kod jakom mar ODM Gladys Wanga, e kind jotelo mopogore opogore. Seche gogo ma bende gavana James Orengo kod seneta Oburu Oginga ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi one kaka onyalo tieko sand ma jolupo mawuok e alwora mar Nam Lolwe pod kaloe e lwet apisas mag obila mawuok e piny libamba ma Uganda kod Tanzania. Migingo yuko hapa hapa hapa, Migingo yuko hapa. Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Mogik, juogi bro loso, juogi bro loso. Na mtukufu rais, akwayi ni temie mondo ing'iye jonam gi jonam tho mang'eny ei nam ka. Rais, jonam tho mang'eny ei nam ka, wadwaro security maber. Machielo, rais, jonam imako gi Tanganyika titero kucha tithago gi kocha. Temie mondo diplomacy oti mondo jo Tanganyika owe mako jowa. Pigni en marwa kodgi, wariwre kodgi achiel. Singo ma bende jatend piny Kenya kata kwayo ma jatend piny Kenya William Ruto singo mar neno ni ochopo e wang'e mar mondo mi otiek ywaruok mosebedo e kind jolupo mag piny Kenya e nam Lolwe e alworano mar chula ma Migingo ka gikalo e sand e lwet apisas mawuok e pinje libamba ariyogo. Migingo. Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile gavana wa hapa amesema, vile gavana wa Siaya amesema, vile gavana wa Wanga amesema, hii Migingo ni sehemu ya Kenya, na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo, kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ka wadhi nyime kapod wan